ni Hustler Fund ni ka jopiny omedo tiyo kode to nyalo konyo e yo machalo nade. Wendo mokwongo mantiere godo antiere kae kod CPA Evans Odera, Eric Odera, agoyo mos CPA Eric Odera mano jalony e weche mag osuru kaachiel kod Jacqueline Omolo ma en japuonj e mbalariany mar JKUAT. Achak kodi CPA Eric Odera, oyawore ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, kendo oyawore ahinya ne oganda wa duto kamoro amora ma gintie, ageno ni gintiere maber. Machiegni twak. Erokamano. Aya, ang'e ni inyalo dhiye matut ahinya kata kamano make mana gi kanyo. Jacqueline Omolo oyawore ichiew nade kendo machiegni e twak? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. Amosou te jokanyanam kendo warwakou e mbakani. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakwa Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono odiochieng' mana kaka asenyisi ni tarik 9 dwe mar 12 higani, jatend piny William Ruto ne oloso kowacho ni onge ja Kenya moro amora mibiro geng'ne kawo hola mano mar Hustler Fund tok luwore kod chike duto mago madwarore mag timo kata mag kawo hola makamago. Ka bende jatend piny nowacho ni omenda no osekonyo oganda jo Kenya mathoth ahinya kaluwore ni mago jo Kenya mosebedo ka kawo hola mar Hustler Fund kaeto giduoke. Odiochieng' manyoro ripota marwa mano Hilda Obuya nolosonwa ripot moro kotudore kod higni 2 mar Hustler Fund. We wawinj ane mondi. Kolose nyasi mar dhialo higni 2 nyaka ne omenda mar hola mar Hustler Fund sidhi ayanga e pacho ka, jatend piny Kenya William Ruto lero ni omenda ni osekonyo e yore mopogore opogore kowacho ni kawo omenda kowuok e Hustler Fund timore e kind jo Kenya giwegi maonge luwo chike matek e kinde mag timo hola. Hapa hakuna Mkenya atakuwa blacklisted. Sisi tulisema kublacklist Mkenya ni blacklisting a Kenyan actually condemns them to a situation where they cannot help themselves. Hustler Fund is structured so that it repairs, it assists in repairing the credit worthiness of every citizen. Jatend piny osingo ne jogo matimo hola kendo duogogi e wang' sani sirikal biro yangogi kendo miyogi lipode maber ne aguche mopogore opogore mag timo hola e pacho ka. Jatend piny nomedo wacho ni oganda jo Kenya maromo milion 1.5 omenda gi mag hola biro idho kochakore odiochieng' ma kawuono. In this second anniversary, we are introducing another product, and that product is the bridging loan that will now enable every borrower in the Hustler Fund ecosystem. The good borrowers will be able to triple their credit limits. Those who are at 50,000 can now move to 150,000. Those who are at 5,000, they will move to 15,000. There will be others who will be able to double their credit limits because of their behavior. There will be others who will add by 1.5%. There will be others who will not add any because they have not performed well. Nyasi ni mar dhialo higni 2 mar aguch Hustler Fund noyuore kod jotelo mopogore opogore koting'o jatend migawo mar Saga kod ohendni matindo Wycliffe Oparanya. Oparanya e twak mare nokwayo oganda jo Kenya mondo mi otim hola kendo ne ni oduokogi e wang' sa mowinjore mondo mi jo Kenya mamoko thuolo mar kawo hola. Umeona hii ni kitu mzuri, sio? Hii ni kitu mzuri, inasaidia watu wetu. Kwa hivyo kama wewe umekopa, hata umeona ule alikuwa hapa alikuwa anaomba, ameunga kwa Mwenyezi Mungu, mlipe. Mukilipa na wale wengine watafaidika. Moko kuom jo Kenya mane oyuore nyasini bende nochiwo neno margi e yono ma hola mar Hustler Fund osekonyogi e timo ohelni magi. Nilipochukua hiyo pesa niliweza kutumia kwa biashara yangu, ninaweka, naongeza stock, narudi tena ninalipa, nachukua tena hivyo kwa muda mfupi kama miezi 6. Niko na kaa biashara yangu ya kuuza madawa ya kilimo. Nikasema hiyo limit ya 1500 inaweza nunua hata pisi 2 ama pisi 3. Nyasi makama timore e kinde ma oganda jo Kenya madirom milion 7 orwaki e CRB Gino mageng'ogi yudo hola moro amora e pacho ka. Ka jatend piny Kenya William Ruto ochiwo singo mar neno ni nyingegi ogol e CRB kendo keto okenge mabiro konyogi e chudo. Tulikuwa na Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wameingizwa ndani ya CRB na walikuwa wamesemekana hawa watu hawawezi kukopeshwa pesa mahali popote, na hawa Wakenya milioni 7 tutawaondoa kutoka CRB na tutaweka mpango ambayo wataweza kuredeem their credit rating arrangement. Hilda Buya, Ramogi TV. Twak mane jatend piny William Ruto bedo godo mano tarik 9 dwe mar 10, dwe mar 12 higani, e kinde mane iyango higni 2 mano mar aguch omenda mar Hustler Fund. Achak kodi, Jacqueline, higni 2 nyaka ne ket ayanga aguch omenda mano mar Hustler Fund. Bende osechopo dwaro mare kata lek mare mane jatend piny William Ruto nitiere godo e pacho ka? Iwinjo kanyo moko kuom jogo mane jopiny mane ochopo e nyasi no ka koro giwacho kaka Hustler Fund osekonyogi. To adiera adiera ba osekonyo? Erokamano, Joyce. Abro chako gi wacho ni ng'ama miyi pesa mondo ilogo dwachi moro amora, ng'ano konyi. Hustler, hola mar Hustler nyaka ne chake, koro en higni 2. Jatend piny pok ochopo dwaro mare nikech percentage modwaro mar joma onego bed ni kawo hola ni pok okawe, nikech jogi pod onge gi ler ahinya kaka onego bed ni giyudo hola ni, mikakati moketi monego bed ni giluwo mondo mi giyud hola ni. Lakini e higni 2, king'iyo jomosekawe makoro en 24.7%, 24.7 million Kenyans mose benefit gi hola mar Hustler Fund. Ok rach kaluwore gi ng'eny oganda kaka ji romo. Koro pok wachopo kuma onego bed ni wachope, lakini wan e yo. We are just wan e the second year to already 24.7 mar ji oseyudo oyudo hola ni. To ng'eny mar joma oseyudo hola ni bende wacho ni kaka ne giyude ne nitie kama hola ni nokonyogi godo. Yeah? Ji wacho ni hola ni yude yot nikech onge ofis madhiye. Gini an gi simu, an gi simb ong'we yamo mobedo registered gi Safaricom, gi Airtel, gi Telcom, anyalo yudo hola ni. Ji bende wacho ni interest rate mar hola ni koluwore gi migepe mag holo ma wasebedo godo, bet mare ni e piny matin. Koro mano miyo kata jok ma ok onyalo e gwenge piny kocha ginyalo yudo hola ni e yo mayot. Koro wan e yo. Gima nyalo nyiso ogandawa ni ng'ama miyi pesa mondo ichak ohandi moro, ng'ama miyi pesa mondo ilogo shida ni moro, ng'ani konyi. Koro wadwaro mana yo moro matin ma mondo watug go jowa, yo moro matin ma mondo wanyisgi go ni gini ber. To bende iwacho kanyo ni atamalo mano mar ji mane dwarore pok ochopo. Ibo bedo kinyiswa ni gin nogeto atamalo mar jokenya mage kata mar ji adi monego bed ni donjo e agulu mano mar ka hola mar Hustler Fund. Karwaki e twak, CPA Eric Odera, higni 2 mar hola mar Hustler Fund. Bende osechopo dwaro mare kata target mare mane jatend piny William Ruto nitiere godo ahinya ahinya te kinde mane otimo kisera mare mar ombulu, ka koro in ing'iye kod angolo mare jalony e weche mag usuru kata uchumi? Yeah, erokamano, Joyce. Achak miyo background mar Hustler Fund. Hustler Fund, apart from the fact ni ne en part of campaign policy mar the current regime, to Hustler Fund nobiro with some intentions. Huh? To it, noyudo rwak maber, noyudo ground maber e law. Koro nwabiro gi gima iluongo ni Financial Inclusion Regulations of 2020. To if you read at that act, gima chikno wacho ne dwaro ni mondo ochiw pesa mo mang'eny, gima iluongo ni access to capital. To access to capital ni ne target jok ma chakore, jok ma man gi ohala matindo, to gi jok ma iluongo ni at the bottom of the pyramid. King'iyo sani, kuom jok mosekawo Hustler Fund ni, wan gi population of 24.7, statistics ma government osechiwo. To out of that population, 60% gin youths. Kaeto population mar from 49 years, iyudo ni gin jok mosebedo mosegurore matimo gigegi, gin bende gin gi some, but the major target ne en the 60%, and 60% is a good figure ki compare 60% ni mago jok ma matindo ma kendo koro yudo pesa ni. Koro achiel kuom metrics mwanyalo evaluate go ni to Hustler Fund ni, is it meeting its objective, en gimiluongo ni did it certify the targeted population ma en 60%. King'iyo mano to anyalo wacho ni gin it is meeting the objective. The second metric mwanyalo tiyogo, out of the 60 billion mosechiw cha, mosebedo disbursed in the 2 years, 60 billion osebedo disbursed, to kuom 60 billion, billion 60 mosebedo disbursed no, 48 billion of it has been repaid. Mano miyo a percentage of almost 80%. Mano nyiso ni ji mang'eny kawo gini to duoke, ji mang'eny neno berne. To king'iyo kendo, out of that population moseduoke no, there is also a percentage mosebedo ka kawe multiple times. So jomoko osekawe twice, jomoko osekawe three times and such kind. That population, Oparanya nowacho ni is 32%. Again, that is a good indicator. Koro in my view and from the economic perspective, Hustler Fund is meeting, one, the objectives, because it is meeting the targeted population, and number two, there is the payment, the repayment. The repayment is a good credit scoring metric mwanyalo tiyogo to say comfortably ni Hustler Fund is working. Yeah. Jacqueline, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, ni wacho ni kata kamano, kata obedo ni CPA Eric Odera wacho ni otiyo e yo makare, kata kamano ni wacho ni pok ochopo kwan mar ji kata target mar ji ahinya madwarore. Iwinjo ka CPA Eric Odera wacho kanyo ni kwang'iyo atamalo mar jogo makawe mathoth gin 60% ma gin rowere ma pacho kae. Kata kamano, kiwacho ni pok ochopo mano target mar ji, kata jogo duto manonego bed ni imanyo mar mondo mi okaw hola ma kamano, target ne en mane monego bed ni chopo ma koro iwacho ni adiera adiera koro kiwango mag jogi kumosechope ni agulu mar Hustler Fund to koro waneno ka konyo jo Kenya e yo makare? Abro chako gi support Eric ni kumwa dwa ni wachope mapok wachope, lakini wan e yono. King'iyo the target mane government ni godo in regard to Hustler Fund, ne ni gi target joma nie informal sector, joma nweng'o gi bed ni piny, joma dwa chako biashara, joma nochako biashara, biashara omoko, wadwa ting'o biashara ni malo, yeah? To statistics wacho ni it is 80%, 80% of the Kenyan workforce nitie the informal sector. My brother Dera said that we are at 60, yeah? Koro target marwa cha en 80, already wan e 60. Koro ma nyisowa nang'o? Pod wan gi 20 moro ka monego bed ni watimo ang'o, monego bed ni wachopo ya. Nyaka wabed gi yie ni Hustler Fund to ber, ober, nikech mokwongo fund ni onge boundary, okia ukabila, okia age. To mano omiyo Dero wacho nang'o? Wacho ni nitie youths makawo pesa ni, nitie wamama makawo pesa ni, nitie jodongo bende matimo ang'o, makawo pesa ni. Koro with the financial inclusion part, perfect, but we are saying ka target wane en 80, donge pod nitie 20 moro ka monego bed ni watimo kaka jotelo? Onego bed ni wa watiego jowa, onego bed ni wa build their capacity ni pesa ni inyalo access irrespective of kuma intie, ma pesa ni dhi timo ang'owa, pesa ni dhi konyi. Donge onego bed ni wanyisogi and gi pacha wuon aneno ni kae kama shida nitie, kae momiyo 20 ni 20 ni pok Nikech bende wachopo. iwacho kanyo ni magi duto timore kaluwore ni ji pod kia ler mage monego bed ni giluwo, mikakati ma bende ji onego bed ni luwo bende ji kia. Gin ler mage monego bed ni ji ng'eyo kaachiel kod mikakati kata okenge monego bed ni giluwo mar mondo mi giyud holano e yo makare, Jacqueline? Adok chien e gima CPA owacho ni ka hola mar Hustler ni nochakre, wan nwanene ka gima jatend piny gonwa erokamano, because mae gima notiyogo ka no campaign. Koro kidonjo ofis ting'e ni idwa duoko lweti, idwa nyiso jogi ni gima nawacho cha e asechako time. Lakini question mwapenjre niya, bende nitie public awareness? Bende wawuok oko kuong wanyiso ji ng'e ni mondo mi miya pesa, kuong inyisa ni pesa ni amiyi, to ka amiyigo I expect ni iduoknago, to ma gi ma gi ma e gima wadwa ni tim ang'owa, e gima wadwa ni tim kode. Ok anyal paro ahinya ka ne nitie that public awareness and sensitization ni pesa ni biro. Koro joma nokawe kong'iye ahinya tidhi yudo ni 7 million ma mok duoke gi jogi ok nong'e ni gino onego bed ni duoko, nikech onge ng'ama nobiro irwa mokwongo monyisowa ni pesa ni wadhi miyou, to kwamiyou to kama kama e kaka wadwa ni tim ang'owa iti kode. Mano achiel. Mar ariyo, nyaka ibed conditions ma pesa ni birogo en ni pesa ni imiyigo. One, nyaka ibed a Kenyan citizen, nyaka ibed ni reside in Kenya, yani idak e Kenya ka, to kendo nitie some economic activities mitimo. Joyce, ok ang' nikaw pesa ni idhi chamo, idwa duoke nadi? Nyalo bedo ni ji maderom bilion 7 ma pok oduoko, kata ji maderom jokenya maderom milion mathoth, milion 13 ma pok oduoko omenda ma kamano. Nyalo bedo ni moko kuomgi nokawo to chamo, koro onge kaka giduoke. Onge kaka giduoke. To ok inyal kawo pesa ni dhi chamo, nikech ok achame kawuono, kiny adwa chamo ang'o? To mano emomiyo wamiyi pesa ni chake kode ohala moro matin. Chak uso oduma e tie ndara, ikaw oduma gi 400, omiyi 500, cham 50, duok moro ni ineno picture matemo kelo. Koro nyaka bed ni nitie ohala moro mitimo ma pesa ni dhi konyie, either chak samoro ni igombo chako ohala to chake notami, odhi konyi e chako ohala. Samoro ni isechake to mondo mi onyuolre otami, pesa ni dhi konyi. Donge also nyaka ibed ni in gi at least line mobedo registered. Magi some of the conditions. To bed registered gi either Safaricom, Airtel ama Telcom, yeah, because again pesa ni ka kikwayo 5,000 to nitie 5%, 5% midhi kaw up front, en ing'ade chuth miketo nie gimoro ma giluongo ni nang'owa, Hustler Pension Program. Koro kikawe tidhi mi 95%, 5 cha dhi dong', yeah? To 5 ni be giwacho ni gikawe mondo mi gilos ama giket e wiyi nyalo mari mar timo savings, yeah? Ma bende ka an kaka Jaki ta ka an galufu tachamo te awacho ni an adak kawuono, gima kiny atimra nade akia. But ineno kama in a way ochuni ni nyaka ang' ni save ti save ni gini mbele ka gini dhi konyi seche ma koro in gi financial what challenges. Iwinjo? Koro mabe inya yudo ni jomoko duoke gi penjre nang'o miyo nitie 5% moro mane ung'ado chuth to an idwa naduok 100%. Remember ni ging'ado 5 ni to in kidhi duoko tiduoko 100 a what 100%. Bende ibo bedo ka ileronwa, Jackie, ni 5% ma koro ing'ado no tikete Hustler Pension Program. Adiera mane ma jokenya mosebedo ka kawo omenda no mar Hustler Fund manitiere kod good record ni omenda no dhi e agulu mar aheri margi to gibiro bedo ka giyude e yo machalo nade? Kata kamano, we aduok ane CPA e twak okinyi ma kawuono. CPA Eric, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, iwinjo kanyo ka Jackie owacho ni omenda ma kamae ok ber ka ng'ato kawe to chame, kalo ni kisechame to kiny koro nicham ang'o, ni ng'ato onego bed ni kawe mar mondo mi ochak ohala. Kawo omenda ni mar Hustler Fund mar mondo mi ochak ohala bende adier adier osekonyo? Nikech thothne iwinjo ka ji wacho ni kawo hola mondo ichak godo ohala to ok ber. What if pesa no konyumore te tidhi timo nang'o? Okay. Joyce, gima wachake, adwa nyiso ji ni the strategic objective mar the Hustler Fund en ni mondo omiyi capital mondo ichak go ohala. Financial discrimination manosebedo katimore in our economy ema nosebedo osekelo pek ma iyudo ka jok ma mowuok e school kata youth ma onge gimiluongo ni collateral ok nyal access gimiluongo ni loan. Kodhi e bank, bank dwaro kel title deed mondik e nyingi ma mani ionge go, kata kel logbook gari tionge go. Koro iyudo ka jok ji machalo kamago ne yudo tabu kabisa mondo mi gi pick up. Koro objective mar government Hustler Fund en ni mondo bridge that gap, mondo miyi loan ma ok kwayie collateral. To loan ni imiyigo mondo ichak go something. Mano emomiyo waluonge ni capital. And it is true ni kiyude michako kode ohala to it can give you it can repay. To ka ng'adi mana matin, omenda ma kamae, adier adier, e kinde manoyange, joma nokwongo kawe, omenda mane mine en seche moko 600 kende. 600 chako ohala mane? Now, okay, we will Kata come to mia this. abich. Gima ne timore en ni every new thing, something has to start somewhere. So mano ne en mana kama ne ichakogo. Ne en test run. Yeah, ne en mana kama ne ichakogo. But you see, you can develop it. Ninya, sani, emomiyo sani there is that bridging. You move from 500 to 1000 to 2000 and you grow depending on your discipline also. Gima nakwero kaka ne wachako Hustler Fund discussion ni en ni kik ikaw pesa ni ticham go mandas. Ma mano e gima chando jowadni. To mano e gima atemo kwero ni kik ikaw loan ticha iket ni akaw loan ni mondo acham. Nikech loan en gima en gowi, en gima iduoko. To gima ichamo to dhi chuth. Koro dwaro ni ikete gimoro ma manyuolore, manyuolore. Koro kaw loan first and foremost. Gima ne otimore maricho ma bende asewinjo ka Jackie owuoye en ni there was lack of education, lack of awareness. Nikech gima nowinjo bed ni timo mokwongo en ni nowinjo bed ni kuongo ipuonjo ji ni wan gi program mar miyou loan. To kapok wamiyou loan ni, wadwa neno gimiluongo ni your business plan. Business plan mane ma in go? Idwa pidho gweno, koso idwaro puro alot, koso idwaro yawo kinyozi, koso idwaro yawo a repair, a show, kamoro minyalo timo, inyalo uso repair, spare parts, such kind of ideas, mondo mi ng'ato obed kong'eyo ni ka oyudo pesa, tadhi kete e ohala mondo mi onyuolre kaeto aduoke. Mano achiel kuom gima notimore marach. Gima notimore mar ariyo marach en gima iluongo ni poor scoring metric. Nikech niyudo ka gima ne ji ng'iyo malich ahinya ne en repayment and uptake. Ka koro ji dhi ni komiya mana 600 kende, how do I make it to 2000? Mano ne timore nikech gima iluongo ni, ing'e ni pesa ni en pesa jopiny, en pesa public. Ka de opo ni idhi e bank, to bank has a very elaborate program ma mo evaluate go a borrower. Ma onge kaka inyalo miyi any loan in the bank if you don't meet those conditions. To mano noket mayot kamano nikech pesa ni the intention was not really to make profit nikech government ok ne dwa ni mondo olos mano emomiyo kata interest rate is low. Intention was to boost, to give you a boost mondo mi ichak something to realize a goal in life. And that is the intention ma kade jowa okawo from the initial point to dok konyo nyaka sani. But all is not lost. Nikech kata sani, as we have said, 24.7 million of Kenyans is almost 50% of Kenyans must embrace this loan. And that's a good indicator. And out of the 60 billion mosebedo disbursed, only 12 million is in default. Mano is the second problem mano biro gi this loan. Nikech it didn't consider gimiluongo ni non-performing loan and how to come out of it. Nikech ing'eyo ni the target mano wawacho population cha nigi another problem. And the problem is unprecedented economic downturn. Nikech kopo ni ok oyudo pesa moduoko ni to otimo nang'o? Mago are some of the this Hustler ought to have come up with cautionary measures and risk assessment mitigation methods ma kopo ni pesa omiyi to for any reason saloon mine idwa chako cha ok odhi mbele. Itimo nang'o mondo iti mondo ikonye? Aparo ni gima nawacho kata mana puonjogi ni owinjo gibed gi an alternative ni kopo ni ng'ato odhi mane nigi a very good idea mochopo kamoro mok onyal, to wabedo gi a backup plan ni to wanyalo puonje ma ka business mochako ni marach to wakele business machielo ma is performing so that wamiye kendo loan mondo ochakgo ma kodhi maber koro biro chulo gi te. Puonj ma kamagi ng'ama onego bed ni chwalo ne jokenya mar mondo mi gibed kod ng'eyo matut kapok wadhi e yueyo mokwongo, CPA? Puonj ma kama ichiwo e forum machalo kaka marwa ni. To puonj ma kama bende ne sirikal owinjo bed ni chiwo through the relevant ministries. Nitiere gimiluongo ni medium and the SMEs, eh? The MSMEs owinjo bed ni gidhi gi programs ni machopo mashinani, machopo piny down at the pyramid mondo mi dhano puonji kata kapo ni imiyogi pesa to ging'eyo ni, nikech ing'eyo ni nitiere perception bende, very wrong perception, nikech kane ochak gi 500 then ng'ato dhi adhiya to koni, eh, 500 mano be pesa mimiyo ng'ato ni loan. Perception ne no kende osemiyo chunye ojok. Mar ariyo, wan kaka joluo bende nawacho kane wachako gini ni wan kaka joluo waluoro loan. Joluo ma kabisa, joluo mang'eny oluoro loan, to giluoro loan nikech gikawo loan to gitiyogo wrongly. Kikawo loan tiketo in a meaningful and thriving business ma is well thought out, it will perform and you will pay it. Mago e puonj mane owinjo bed ni ichiwo kendo ne owinjo bed ni ichiwogi kata kopo ni nichiwogi through the provincial administration systems, to ne owinjo bed ni itimogi through that. Mak parono gi kanya adwa ni wakaw yueyo mokwongo e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', ote magi bende abobedo kasomo e kinde mwadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako, zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279, chapati flour 2 kgs at 139 from 169, cooking oil 3 liters at 899 from 1060, basmati rice 2 kg at 699 from 767, 4 pack tissue white at 159 from 186, bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Sungura zetu huwa tunazichinja, alafu baada ya kuzichinja tunazihang, tunatoa ile ngozi, tunazipasua katikati ili tuweze kutoa vile vitu vyenye viko ndani na kuhakikisha kuwa nyama iko sawa. Ikifikia hapa kwa kuiweka sausage kwa fila na hatimaye kwa casing, hiyo huwa inahesabika kama stage ya pili ya mwisho. Iwang'a duto, oh, keloni, akeloni, Akeloni, monitimna. Keloni, Akeloni, japuonj akeloni, akeloni, monitimna. Hey, Opak Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda mar Ruth Akeloni to di star 860 star 419 hash. Pare niya, Ramogi TV en od jower duto. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa, watwak otudore kod higni 2 nyaka ne yanga aguch omenda mano mar Hustler Fund, ma en mano ket tenge mar mondo mi ojol jogo madwa chako ohelni e pacho kae, ahinya ahinya to kata jogo matimo ohala matindo e pacho ka, mondo gine yo ma ginyalo yudo godo hola mapiyo, hola ma imiyogi mana e simbegi mag ong'we yamo kendo giduoko e nyinyo mani piny kata interest rate mani piny maonge pek moro amora. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, CPA Eric Odera kaachiel kod Jacqueline Omolo, mar mondo mi wago ane mbaka ni higni 2 koro omenda ma kamae osebedo katiyo e yo machalo nade. Kwadhi mbele kod twak marwa, Jacqueline, dagomb mar mondo mi ilernwa, iwacho kanyo ni nitiere 5% ma ng'ato kosekawo omenda ni mar Hustler Fund ma ichwalo ne e simu kacha, kata kamano nitiere 5% mar omenda ma kamae ma e kinde ma ikawo to sirikal ne wacho ni omenda ma kamano ikanoni, mano moyang kanyo kod dho ngere ni en Hustler Pension Program, matiende ni en omenda mar aeri mar ng'ato ma ng'ato ibobed ka iduokone. Adiera mane ma jo Kenya nyalo bedo godo ne jogo mosebedo ka kawo Hustler Fund, ji milion 24.7 ma Hustler Fund ni osebedo ka konyogi, gisebedo ka gikawogi, gikawe kinde ka kinde, kikawe 5% ing'ado dhi kacha. Omenda ni jo Kenya nitiere kod adiera mane ni en omenda manitie ma kochopo sama koro ni ng'ato dware to ng'ato timo nang'o mondo oyud ane 5%? To mana kaka isewacho, ing'ado 5% matiende ni miyi 95% mioroni e simu, to e kinde miduoke tiduoko 100%. Jo Kenya nitiere kod nyalo bedo kod geno mane ni omenda no ok lal? Koro Joyce, seche mikawo loan, ikawo hola, koro wach ni ikawo siling 500. Koro kuom 500 ni, nitie 5% moro midhi ng'adi madhiye, and 5% ni en mandatory, en giming'ado. Ok adwa tiyo gi wach mar gi thuon, ing'ade ei achune, nikech ing'ade kapok oorni modong' cha. Koro giwacho ni 5% ming'ado ni iketo nigo e gima giluongo ni Hustler Pension Scheme. Gi nyaka sani makoro ne wamak 2 years nyaka ne hola ni bed launched. Piny owacho wacho ni koro gidhi create migawo miluongo ni Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. To gimomiyo gidwa bedo gi migawo ni oro ofuko ni nikech jok manie informal sector ma bende pesa ni target jogi ok osebedo ka keno anywhere. Joma tiyo ofis kaka Joyce, un gi NSSF, National Social Security Fund ming'adou, donge ing'adou pesa no? Koro joma nie informal sector, joma nigi biashara gi, gin kuonde ma gikene nyocha onge ga. Koro emomiyo pesa ni ing'ade tikano nigo kacha. Ya? To koro nochak ng'ade kapod structure malong'o to ne onge. Koro neno na pesa manikete agulu moro ni ma pesa Eric wabro miye Eric. Koro structure malong'o to pok oketi, lakini there is a step. Nitie okang' ma gisekawo. To okang' mokwongo ma gisekawo en ni koro walos e migawo moro madwa chalo gi NSSF cha, lakini ma koro target joma nie informal sector. Ema wawacho ni koro giwacho ni gidhi biro gang'o? Kenya National Entrepreneurs Trust Saving Trust. Miluongo ni NEST. Koro ka ema idhi ketnie pesa ni ni. Koro ing'e ni kwang'e ni pesa ni donjo e migawo moro. Koro from there ka gise establish migawo ni, to koro gidhi come up with rules kaka koro jogi nyalo ga yudo pesa gi ni ka seche oromo. Again, 5% ni seche moko koro ise biashara ni osemako ma koro ok idwa Hustler Fund kendo. But oyienegi endelea ga gi keto pesa gi no kanyo. Giketo koro e yo machalo nade kaluwore ni sani koro ok ng'ade kowuok e Hustler Fund ming'ade 5% direct? Itimo saving kaka ng'ato nya timo saving. Abro chiwo example gi M-Shwari. Ok ochuno nyaka hol gowi e M-Shwari, lakini anyalo ga diro pesa e M-Shwari kacha cha. Chieng' moro ma an gi shida to adhi atimo ang'o? Adhi akawo. Yeah. To penjo machielo, iwacho ni Kenya National Entrepreneurs Entrepreneur Saving Trust. Yes. En gino ma ok osebedo. To wang'e ni higni 2 koro Hustler Fund ni osebedo katiyo kendo jopiny osebedo ka kawo omenda ma kamano. Kachiwo ranyisi ni seche moko nyalo bedo ni mana kaka iwacho ni nyalo bedo ni nitiere ng'ato ma ne okawo hola ma kama, hola ma kamae nyaka ne Young Hustler Fund, nyaka sani koro feel ni hola ni osekonya, koro anyalo chung' kar kenda mok akawo hola ma kama. Matiende ni koro owere koda kawo Hustler Fund. Bende onyalo yudo 5% ne ni, kaluwore ni sani eka koro chak Kenya National Entrepreneur Saving Trust ni. Bende onyalo yudo 5%, koso ok nyal miye nyaka chieng' moro koro wach ni an koro aretire kimiya omendana. 5% mosebed ikano. Abiro we Eriko respond. Yeah, gima adwa ni anyisu en ni the beauty of the Hustler Fund en ni it is government. To sasa ma government is involved gi issues mag jopiny, there is a sense of security. Emomiyo iyudo ka the Hustler Fund itself is anchored in law. Okay? So now the pension bit ma is now being worked on, will first and foremost bro bedo anchored in law. Sasa modhi bedo anchored in law, there will be public participation. Pach jopiny te ibro choki ma ji e penjo mineno kaka mwawacho ni to kopo ni aketo to bang' ndalo moko koro ajony adwa dhi kata koro ok adwa, atimo nang'o? Pesa ni ok bi lal. Pesa ni bro bedo e agulu no, kata intiere ni iolo, kata isewuok, kata ijony, kata koro ise achieve the objective momiyo nidonje cha, pesa ni ok bi lal, pesa ni bro bedo. Maka in gi wach moro amora kata ma mochwanyi, kendo inyalo dhi e court ka iluwore gi pend chik molosi marito agulu no, kendo court biro miyi pesa ni no gi iluongo ni interest, iluongo ni nyinyo, gi nyinyo mane wiye go te miyudi midok go. Koro assurity en ni itiyo gi sirikal, the whole of this fund is anchored in law. The pesa mar jopiny no is protected by law. Pesa ni onge bilal, pesa ni nitiere. Gima dwa nyiso jowa en ni wachange uru our perception about loans. Onge kaka wanyalo stimulate our development kok wakawo loan, nikech sama ionge go, let's say ni ok iyudo tich to in ng'at madwa chako to in gi paro maber kata iseneno a business idea maber kabisa, to onge kaka idhiye nikech ionge kaka ichake. Chuni ni nyaka ichak loan. To onge kaka inyalo kawo loan ni from the commercial banks madwaro securities and collaterals ma ionge go sama koro idwa chako. Emomiyo koro Hustler Fund ni is a game changer. It's a game changer. Bed mana ng'at ma disciplined enough ma komi gimoro to commit to the terms and conditions mar gino. Then ibro yudo pesa ni, ibro grow kaeto inyalo achieve your dreams. Yeah. Nitie gima ida medo to penjo machielo kapok imedo kanyo, Jackie. Wang'eyo ni ka watiyo kod ranyisi, omenda ma ji kano, mano mar Aheri ma ji kano e agulu mar NSSF. Wang'e ga ni kinde mathoth ok nyal mi ng'ato nyaka ichop higni mag retirement ba nyaka yangi ni adiera ma ng'ama koro ose retire, koro omenda ma kama onego bed ni koro wamiye mar mondo mi okonye e kinde ma koro entiere pacho kocho yweyo ma koro ok onyal dhi mbele kod tich. 5% ma koro ikano kaka Hustler Pension Program ni, en bende ikane nyaka ng'ato koro chieng' moro yang ni oretire kose kinde ma koro ijony gi kawo omenda mar Hustler Fund, inyalo dhi adhiya kacha e Kenya National Enterprise Saving Trust iwacho ni anto koro miyauru pesa na ma yanda akungo cha mondo ajipanga godo. Koro mano emomiyo ne wachako kwa wacho niya, hola mar Hustler Fund ni gini ber. Lakini nochake, yani nwachake achaka kanok waketo proper framework as to how this money kaka odhi chopo ne ji, kaka odhi bedo managed and all that. Koro sani eka koro sirikandwa koro buok ni bro chopo kama jogi bro chako dwaro 5% gini. Ere, that is why wawacho kaniya, jogi korka koro gichiewo, gidwa keto koro structures. Koro gisechako kwanza gilosonwa duol. Let me call it so. Koro duol ni waluongo ni Kenya, the nest, Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. Koro ka giselose, to jogi koro dwa establish nwa rules. Ya, to mano ma CPA wacho ni koro gibiro timo public participation. Wakaw ane duond ji ni giwacho nang'o about duoko 5% ni. Wabiro duoke karang'o? Nikech mar NSSF cha to wang'e ni ki retire ma gimiyowa nyaka age ma kochopo to koro inyalo chako timo ang'owa? Chako kawe, donge? Koro ma be, ma gimonyuol. Ya, ting'e ni nyathi kinyuolo tidwa wuotho kode, pod iting'e, ochako bet, ochako wuotho, idhi kode. To stage ka stage biro gi ng'ikruok meke. Koro sani korka jogi neno ni okay, ne wasechako kawo atamalo 5 ni. To ka ng'ato koro amua ni dware, ng'ani wadwa timo nadi? Koro gimwarito next, giseketonwa duol no mwaluongo ni next. Koro gimwarito next ni koro ginyiswa ni koro 5% ni wadwa yude nang'o ka koro amua ni koro adwaro mara cha. But ka support gima CPA owacho ni gini ni e lwet sirikal, koro kuma pesa dhiye to otimre nade? Dhi kuma pesa dhiye onge. Alafu gimachielo, waweuru buono pesa. Pesa matin onge. Tapani mane gima watimo e luowa ka, wabuono 500 atimo nadi bwana. Nyalo konye e chako ohala 500 atimo nadi. To nitie ng'ama ywago 500 ni mondo oidh godo apiko odhi oluok ne ng'ato. Iwinja? Koro mano e gima wawacho, waweuru buono ang'owa? Wawe buono pesa. To bende pesa manie e lwet sirikal ma pesa ma safe. Koro waong'ade ang'ada seche ma rule obiro to wawacho ni koro pesa na cha kaneno ka bet okawe. Nitie gima idwa medo CPA? Yeah, gima adwa medo en ni ipenjo penjo ni to 5% ni ochuno ni nyaka ng'ato chop e higa ma o retire eka oyude. Kasto ipime gi NSSF. Gima adwa duoko ma adwa ni owinjre maler ni kata NSSF inyalo kawo kidwaro. Ok ochuno ni nyaka ichop age mar retirement. Nitiere gima iluongo ni early retirement. Inyalo decide ni anto aol, adwa dhi dala, pesa na moro amora ma un go miya uru. Gimitimo en ni idhi mana e office to indiko dhogi kamano, kaeto iluwo chik tibiro miyigo. The same case biro apply gi 5%. Gima bende adwaro ni jowa ong'e en ni pension mar Hustler Fund ni chalo mana gi en gi interest. Interest ne chalo mana gi government securities machalo kaka treasury bills and bonds. Okay? Treasury bills and bonds nigi advantage over other forms of investment machalo kaka money market, ang'o gino. Gimomiyo en gi money, en gi surety, en gima iluongo ni government security. Government exists post your life. Iluongo ni it's a going concern. Or live beyond the time where you can see the foreseeable future, Nino. Okay? And that is why we are saying ni, any investment government is beautiful. It's a good thing. Go for it. And especially koro, ka koro en a commercial, en a loan, ma, ma rate ne is lower than the commercial rates. Okay? Koro, adwa ni jopiny owinj maler ni, inyalo, kikawo loan no, 5% mitero ni e pension no, inyalo access e kidware, kendo biro miyi interest ma is equivalent to the other government securities machalo kaka bonds and bills. Yes. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa mar mondo mi wawinj ane ni to jopiny kuonde mopogore opogore ma ginenowa to gintiere kod paro mane kotudore kod higni 2 mano mar Hustler Fund. Eunice wacho kanyo ni Joyce oyawore, an Eunice kawuok Kagan, asewinjo wach Hustler to omora to pok aole, bende anyalo ole mondo achak godo ohala to aduoko to iole nang'o? Evado Adiel bende wacho ni Hustler Fund, what can 500 help you with in this dynamic economic fall? Alafu ibuogowa ni wachul. Mano e polo, siwezi lipa hata na dawa. Mano pach Evado makoro wacho ni ok onyal duoko omenda makamano. Ote machielo wanyalo yudo mano mar Moses PK Juma wacho ni an onge gima Hustler osekonyago nikech higni 2 gidagi miya, jogo moko miya ok mi nang'o, wabobedo kwayudo duoko. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni wach Hustler Fund to me is hot air. Hola no tin maonge, koro 600 nyalo yawo ohala mane surely. An ne akawe on 5th December mano 2022. Odhi mbele kowacho ni pok achulo nyaka sani. Aneno ka gimedo nago sani osechopo almost 800, nomiya 570 ing'adi nyaka iwacho kanyo ni 30% mar withdrawal. Alafu in bende ichako igolo gi 28 bob, but pesa midong' go en mana 547. Mago moko kuom ote. Wacho ni penjna welo ni donge hapa tunachezwa kose an ema nene mopogore to gimedo hola no nang'o? To pesa miholo ji no en pes ng'a mogik? To ka chulo hola no otamo ng'ato, gitimo nang'o? Aluwo twak kanu moja enako. Mago moko kuom ote ma joneno magwa nitiere godo kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Jackie kaachiel kod CP Eric Odero winjo moko kuom ote. Achak kodi Jacqueline, mago moko kuom penjo kaachiel kod paro mawuok kuom joneno magwa okinyi ma kawuono. Aduok penjo ma ng'ato penjo ni 500 otimo godo. Te wachako wacho ni wan joluo waluoro loan. To wan joluo wabuono pesa. Nitie ng'ama dwaro 500 mondo ochak uso mandas e tie ndara. Tadok chien tawacho gima CPA nowacho seche ka. Ni gima jogi onge godo en ni bene wapenje ng'ato ni pesa ni idware tidwa timo go ang'o kode. Koro nitie ng'ama dhi kawo pesa ni to gima odwa timo gi pesa ni malong'o o I will call it peer pressure. Ji kawe koro abende adhi kawe. Yeah? But ng'e ni ji kawe to joma kawe gi nitie jomoko manigi solid reason momiyo gikawo gini to ging'e maber ni gini kakawe to onego bed naduoke. Iwinjo? Koro pesa matin onge jothurwa. Pesa matin onge. An kata ng'ato miya ma siling 50 sani to mano pesa ok inyal kwanye. Eh? Gima idhi timo gi siling 50 ni ema is of concern. Nitie ng'ama owacho ni pesa no more to dokawe nade? Donge wawacho ni mokwongo ibed ni in ja Kenya. Ibed gi ID. Ibed over 18 years. Ibed gi mobile. Ibed gi simu mobedo registered either gi Safaricom, gi Airtel or Telcom. Then ibed ni in gi giri moro kik omori amora ni ji kawe ibed ni in gi giri moro monego bed ni timo ang'owa midwa timo kode asto i download Safaricom app gini yot malich e simbi kanyo tidhi nitie option moro ni grow koro kar grow ka ema Hustler Fund no timre nade yudre koro en ana process mifollow nyaka piny koro gima dimi tuo ni pesa ni samoro wan bende process ni ok wafollow kaka onego bedi. Information midwaro ka bende itemo pando nikech already dhi kawo pesa ni gi mentality moro mopogre. What CPA was calling perception. An gini adwa kawo to ok abi duoko. In fact, when seche ma aketo this poster, ng'ato nyisa ni dhi unyis jogo nok wabi duoko pesa. Iwinjo? Koro ng'ato nokawe ka ng'e ni ah, ma pes Ruto ok abi duoko. Bed king'eyo ni ma tax mari ema koro duokni mondo otimi nade? Mondo okonyi. Iwinjo? Koro kikawo tax mari moduokni ni mondo okonyi to gimitimo kode onge. Then overtaxation will continue to do what? To happen. Mano emomiyo Ruth nyathi Ochieng' bende ywak kae ni en nokawo ne okawo pesa mano 500 to nyaka sani ka loan ni pok oduoke oneno kochopo almost 800 to kinde mane miye ne en 570 ogol nyaka 30 bob mano mar withdrawal sani koro noyudo mana 547 We aduok kende. Ruth. Ruth erokamano kuom penjoni. Gima nyaka wang'e en ni pesa moro amora mikawo mar loan, loan nigi gima iluongo ni interest. Sama ok idwoke mokadho period ma owinjo bed ni idwoke cha, to onyuolore. Tiende ni Ruth nokawo pesa ni December, ema owacho en owuon ni nokawo Owacho nyaka December tarik. 2022. Sani higni 2. Okay, nyaka sani. 2 Higni years. 2. Korka ochopo 800. Koro eka ochopo 800. Matiende ni nyuol bonyuolore mana Onyuolre mos mos. mos. Seriously, kane bed ni Ruth okawo pesa ni e bank, it would be a different story altogether. De pesa no lich seriously. To gima Ruth owinjo understand en ni pesa no nyuolore sa asaya mok idwoke. Koro mano owinjo owinj maler kabisa. Gima owinjo otim owinjo omany yo modwoke go matin matin. Aya, we achak aduoke penjo moro aneno. Ji penjo ni to siling 500 datim gang'o? Siling 600 datim gang'o? Jothurwa we anyisu maler kabisa. Siling 500 nyalo timo alot. Ang'eyo ji mochako ohala mar ng'ado alot e stalls. Mama moro nitiere mang'eyo Umoja ka. Mosepuonjo nyithinde gi ng'ado alot. Siling 500 inyalo waro go alot ming'adi miusi. Siling 500 ohala mar mandas mineno Jackie wacho cha nyalo timorego. Siling 500 nyalo chako ohala mang'eny kabisa manyalo miyi boost, manyalo miyi wuok e dhier to gi hopelessness and despair minyalo yudo sama koro ionge any other thing to do beyond your secondary education, ka ok iyudo giminyalo timo madhi mbele. Omiyo wagoluru pachwa e wach mar niya ni pesa ni tin kata pesa ni ok nyal konyo. Kaeto nitiere bende wach maro ni ji wacho ni nakawo pesa na achamo ni ok abi duoko. Ing'e ni kiwacho kamano, pesa ni ting'e pesa ni ing'e ni mar jopiny. Na wacho ni kendo ng'ato openjo ni pesa ni ya kanye. Aneno ka ng'ato openjo kanyo. Pesa ni mar jopiny, pesa ni is for the from the taxpayers. Taxpayers mochule gi chule gi ka gisetiyo. Okay? Kaka ineno kaka koro in kani. Itiyo matek, at the end of the day ing'adi pesa ni dhi agulu mar jopiny. Pesa ni ikawe mondo okony jopiny moko mayudo chandruok kata man piny mondo oting're malo. Omiyo en unethical and immoral ka ikawe dichame ka tidhi bayo kata ibedo ipakori ni wachame ok wadwoke. That is very unethical and it shouldn't be the case. Gima owinjo itim en ni bed gi a good idea. Okay? Penji ang'o manyalo timo. Okay? Then manyane pesa minyalo yudo no, kawe, then kete gino, ti matek. Then ibro ting'ori malo, pesa no bro konyi maber kabisa. Aparo ni mago e penjo, kopo ni nitiere penjo moko wadwoko? Bende giwacho niya, bende gimachielo mwanyiso jopiny, ni kapok idhi miwacho ni koro I accept. Be isomo terms and conditions mek pesa gi. Nikech e terms kacha thoth ji ok som. Nikech e terms kacha wacho niya, nitie interest rate mar 8% per year. E higa achiel 8%. Koro kwa duoke piny to daily, it is 0.02%. Kwa tere to months, it is 0.6%. To mano kore ma medre ni, ma ema medre ma nyamera cha wacho. Iwinjo? To kowere gi mano, still these terms and conditions wacho ni any time mok iduoko pesa ni e sama owinjre, nitie 1.5% ma medre. Koro move from 8% to 9.5% per annum. Mano bende gino ma ji onego bed ni ng'eyo. Kaluwore ni ng'ato kok oduoke to nitiere kaka omedore. So that mondo koro i understand gimomiyo gini medre, to samoro koro the first month nomedre matin, the second month koro omedo nikech koro owuok e 8% 8 cha, koro chope 9.5. Yeah? Anytime you default. There is another limb of Ruth's question. Ruth ne wacho ni nitiere siling 28 mogolego, moro bende nitiere mo mar withdrawal. No, nitiere 30 mar withdrawal, alafu bende nomiya 570. 570 no ing'ado nyaka 30 mar withdrawal, alafu in bende ichak igole gi 28 bob. Ma pesa midongo en 547. Okay, we anyis Ruth in simple terms niya, nitiere gima iluongo ni transactional costs. Transactional cost gi moko to ok dhi ne kata government, moko mag Safaricom. To again, transactional cost gi moko are inevitable. Kopo ni dhi e bank kata e sacco, ibro chulo gima iluongo nyaka ni loan processing fee. Okay? Ma is even higher, you can't compare. Okay? To magi e to koro obiro mana nikech Safaricom ema nyaka iti gi sime, the service providers. The service provider mondo iyudgo loan. Okay? Otherwise, there will be ni pesa ni ichiwo in cash. Cost gi dok yudo, but it can't be given in cash. Nyaka chiwe mana e simu. Yeah, nikech there should be a way of tracking all these things. Okay? Nitie gima idamede Jackie kapok wadhi e yweyo. 30 mokwong kaucha, ok en mar ginene, ok en mar ang'o, oluonge nang'o? Ok en mar withdrawal, en 5% moro ma wawacho cha. En ikawe chuth. Ka loan ni osebedo approved to gikawo 5% cha. Koro Ruth 5 cho 30 no ikano nigo, nitie kama okane. En ikawe chuth, ok en mar withdrawal. Kwene jogi donge mamiyi pesa, kwene gin gi withdraw ang'o kendo. Aya, adwa ni mak parono gi kanyo, wakaw yueyo moro madundo, ka waduogo nyakwara Ramogi Ajwang' wabobedo ka wadhi mbele kod goyo mbaka kotudore kod omenda mano mar hola mar Hustler. Kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Hayawi hayawi mwishowe huwa mkondo wa mwisho wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan twaelekea mwambao wa pwani. Ni Safaricom Sambaza Furaha Coast Edition kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 Disemba, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Bahari FM Emma Marevu, Pascal Shanga na Lukman Mahmud na wenzetu kutoka Radio Citizen Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, QT, Willy M Tuva na Mwala. Tarehe 12 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utafunga safari kuanzia Voi kuelekea Maungu, Samburu, Mariakani, Kaloleni, Bondora, Mkapuni, Mazeras, Miritini Stage, NTSA na kumalizia Changamwe. Tutakuwa na zawadi kemkem kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa spesheli kutoka Safaricom pamoja na burudani kutoka kwa wasanii kama vile Susumila na Dogo Richi. Usikose shamra shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan Coast Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial star 811 star 496 hash to get Thank You for Calling Me as your skiza tune. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod goyo mbaka kotudore kod higni ariyo mar hola mar Hustler. Bed chwalo ote, paro, penjo moro amora abo bedo ka somogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono, ok wanyal twak kotudore kod hola mar Hustler to mok watwake kotudore kod kapo ni nyaka ne ochake higni ariyo CPA. Bende wanyalo wacho ni nitiere lokruok moro mwasenene e uchumi ma pacho ka ahinya ahinya kotudore kod wechego mag nok mag tije. Kaluwore ni omenda ma kama ne okele mar mondo mi okonye jolo jogo manitiere piny, to jogo ma bende onge tije ne en mano mar mondo mi okonygi ane kaka ginyalo kawo holano to gichak godo tije. Kwang'iyo generally uchumi mar piny Kenya higni 2 koro nyaka ne Hustler Fund chak, bende wanyalo wacho ni nitiere lokruok moro mosekel? Yeah, mano penjo maber kabisa. Yeah, aparo ni Hustler Fund nokel mondo jok maonge tije mang'eny oyud yo ma ginyalo chako go tich ma ginyalo timo gin giwegi. King'iyo kaka ne wayudo presentation mane sama ne ji wa celebrate second anniversary, ji mang'eny nowuok mawacho ni an nakawo Hustler Fund ni kendo nachako go ohala matin kendo koro sani an gi gima timo. Adieri ma entiere en ni ji mang'eny oyudo tich ma gitimo koluwore gi Hustler Fund ni. Mano achiel. Mar ariyo, nweng'o mar ji bende omedore kaluwore gi tich ma gitimono, nikech koro ginyalo tiyo tich, ginyalo yudo matin ma gichamo kendo ginyalo keno be. Mar adek, nitiere gima iluongo ni the saving culture, ma kendo koro Hustler Fund ni okelo. Jok mane onge kamoro amora mane ginyalo kene, koro ne yo ma ginyalo kenogo kendo koro gin gi gima ginyalo genogo later on. Mar ang'wen, nitiere gima iluongo ni social protection. Sama ka koro isekano ginie pesa, ma koro iseyudo pesa mitimo go tiji ma koro odong' ma ikano, in gi pesa minyalo wacho ni kapo ni atieko tijagi to anyalo dok dala agedi, anyalo dok dala, an gi retirement plan, you know, an gi gimoro manyalo geno later on ma provide social protection ma is very rampant. Sama ka koro tich orumo kata intiere dala, yudo ka ng'ato koro onge gimoro amora monyalo timo, en very vulnerable, and you find ni koro economic conditions ni deteriorate. Okay, sani koro through this nitiere ji mang'eny man gi geno kendo geno gi oduoki nikech koro gin gi gima gigeno ma iluongo ni social protection. They are socially protected through the social fund. Koro geno kendo yuto kata ber mar Hustler Fund ni ng'eny economically kendo bende ging'eny socially bende. Ing'eyo ni nitiere kisungu mawacho ni an idle mind is devil's workshop. Sama ka koro ji mang'eny ne ni idle, ne onge gima ginyalo timo, tije ma weche mag njore bende ne medore ahinya. Koro through this Hustler Fund, ji mang'eny obedo trapped in economic activities ma are gainful. Okay? Koro mano bende help solve social problems. Omiyo koro nweng'o bende omedore kata ne sirikal. Nikech sama ka koro in nweng'o osebedo maber e lweti, inyalo chulo school fees ne nyithindi, bende inyalo chulo osuru bende. Mano bende konyo sirikal nikech sirikal bende koro yudo ka koro jok ma gichoko osuru kuomgi koro ng'eny. Kendo mano bende konyo. Aparo ni benefits moko bende nitiere kata e ot. Iyudo ka koro your purchasing power kata e ot as household medore nikech ka koro ne uchamo skuma mang'eny, koro unyalo improve, unyalo medo kata gi tong'. Ineno. Koro mago ber moko ma mwaneno nikech Hustler Fund. Yeah. Jackie, nitiere ji mano madirom milion 13 ma gin mago ma wanyalo wacho ni gin defaulters mano yang kanyo dwe mar 10 higani kane wach ni as at October 2024 defaulters mag Hustler Fund ne gin milion 13. Ji milion 13 ni kata jogo manitiere kind ji milion 13, ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi seche moko inyalo yudo ni ng'ato nokawo hola ma kamano to gino momiyo nokoduoke en ni seche moko ni nokete ohala to nyumore. To chunye ma iye gombo mar mondo mi one kaka onyalo chulo omenda ma kamano mar mondo mi omed miye. Ng'ato ko osebedo blacklisted ni koro ni omenda ma kamae no okawe to okawo thuolo mathoth, wati kata kuom tuo ranyisi ni higa achiel kapok oduoke. Kapo ni ng'at ma kamano oduoko omenda no kata gi sani mwaloseni, bende inyalo gole blacklist ma osekete cha ba chak miye koso tim nang'o mondo koro obed kod a clean record mondo en bende ochak yudo omenda ni mar Hustler Fund kendo to bende okan ne 5% ma koro ikano mano madhi e Hustler Pension Program. Gima da achak kawacho en niya, mokwongo kik wakawuru pesani ka gima wadhi timo kode onge. Aparo ni kawuono joma winjowa wakaw ma wakaw mokwongo mwaket e chunywa ni pesani ok adhi kawe ka gima adhi tiyo kode maber pok apango. Koro nisekawe, dong' koro walan, koro wapuonjre, nisekawe. Ng'ikruok nosebete. Koro wacho ni seche misebedo defaulter, gini otami chulo, ne ikawe to koro otami chulo. I'm very happy ni kane jatelo maduong' wuoyo nowacho niya, kata joma nyocha obedo blacklisted ka, kichulo pesano kawuono to wagoli kucho to mano ok monwa miyi pesa. To penjo en ni limit mari dok chi piny kose bro idho kose mana kuma nochakie cha ema kendi bro bed kichakie. Kaluwore ni koro ni default to ang' nichaka chaka kacha. Apani leeway manomiyowa en niya, oyieni kichule kawuono to kata kiny kata sani chak ikepa kepa, mano oyieni. Ing'e ni most of the time gimiyo ga ng'ato dweche madhi 3 kapod irito, pod oketi e probation. But owacho ni koro these defaulters kichudo to onge probation miketie, inyalo chako kawa kawa hola no immediately. Gimoro kendo mochako timo ma ok onego bed ni wiwa wilgo mok wamule ka ni no increase repayment period. Nyocha en 14 days, jopiny oywak ni 14 days, 2 weeks gino tin, omede to 1 month. Kata kidhi mana e these big lending institutions, ing'e ni category mar hola ni en e flash loan, eh? Loan moro mapiyo piyo midwaro haraka haraka, to flash loan imiyo ga ng'ato gi within 1 month tidwoke, of which interest rate is still not comparable gi mar Hustler Fund. Koro interest rate chochung', limit imedo ne joma osebedo gi good returning records, and then kata joma osebedo blacklisted gi, duoka duoka pesa ne nyamama kaka Ruth, duoka duoka 800 no tichak itim ang'o, ichak ikepi. Koro kikepo to bed kiduoko piyo piyo, bed kiduoko piyo piyo mondo wa qualify kaka ng'ama nigi good borrowing behavior, koso iluongo nang'o ya? Yeah, good return. Iduoko piyo piyo. Koro the more miduoko piyo piyo to limit ni cha be timo ang'owa? Increase. Then also ne gibiro gi gima iluongo nang'owa? Credit rating. Donge? Manigi 9 bands from 1 to 3. Jawan ni en excellent. Ng'ani nyalo double, ng'ani nyalo triple the what? The loan. And also seche ma in e band 1 ka, iwinjo, inyalo koro wanya transit to the commercial lot, wanyalo recommend. Mana kaka Joyce bo wacho ni Jackie dhi kacha, ng'eni onyalo timo ang'o? Koro it is also a stepping stone to idhi the other end. Maka koro inya yude loan maduong' koro mwatimo ang'o? Mwadwaro ni. But gima wawacho Joyce, ni gima 1000 ok nyal timo, kata 20 ok omiyi ok itim baba. Kata million. Ok itim. Koro panga panga ni pesa ni adwa kawe, to gima kama ema adwa timo kode, to gino bro timre. Yes. To CPA Eric Odera bende koso chulo omenda ni mar Hustler Fund bende nyalo jemo ne ng'ato yudo hola e seche moko kata e platforms moko, nikech mana kaka wasewacho ni seche moko ng'ato koro default chulo hola ni mar Hustler Fund, to seche moko koro wacho ni we koro adhi ane e bank kacha mar mondo mi akaw hola. Bende nyalo jemo kata nyalo kelo ajema ne ng'ato? Yeah, penjo no ber kabisa. Of course, sama isebedo gi behavior, gi kido moro mar ni in ijagowi matama. Okay? In jagowi ma kata tem ni imbekone to konyre. Ka Hustler Fund otami, in to ok apar ni inyalo konyi kamoro amora. Ing'eyo gima ne iwinjo ka president wacho en ni kiseya e gimiluongo ni class A1, the excellent class, to inyalo bedo recommended mondo iyud bigger loans kata in banks and these other institutions ma nyalo miyi pesa ma koro duong' kata minyalo timogo gimoro. To bende inyalo bende yudo negative recommendation, nikech kitama to idwa wuok mondo koro idhiyo, nikech nitiere behavior moro bende ma aneno go jothurwagi. Ng'ato kawo Safaricom line, oole, koseole to line no onyume nam. Odhi onyiewo machielo. Ochako kawo machielo. Ochako ologo, ochako nyumo. Okay? Yeah. Now it is possible now to track you. Kosebedo tracked, then you will be blacklisted. Koro in kar mondo iwuog e CRB, nikech the intention mar this whole thing ne en mondo oket a very easy environment minyalo yudo go loan mondo ikonyrigo, mondo mi gik moro mar ni listing e CRB cha orum kabisa. To in ka in gi tabia mar olo to itamori, to in kare in koro itamori wuok e klas no. In ji graduate e klas ni, ji itero e klas moro, in itamori. Okay, in koro it is possible mondo ibed blacklisted everywhere. And it is also possible mondo mi okawni atwa gi sirikal. Yeah, inyalo teri e court bende mondo mi oyali, kendo wanyalo peyi. Inyalo peyi makaw gigeni bende mondo mi wayudgo pesa. Ipeyi e yo machalo nade seche ma ikawo Hustler Fund? Dong namba ni mano mar simu kende miketo kacha kod ID ni boyudi nade? ID number mi bedo tracked. Ok tek yudo ng'ato e pinyni, eh. Nikech mondo mi ikaw gini nyaka ikete nyingi, nyaka ikete ID ni ID ni. Manyisowa ni Ok iket kuma idake. No. In fact, keto kumidake is now becoming a mandatory requirement. Ni you have to state the sub-county of residence. E koro wabiro bro chopo kama wacho ni koro ket family something village kama koro timre nade, kama koro ng'eye. But again, But ichopo we kuro don't have to nang'o? go that far. Ichopo kuro nang'o? Nikech siling 500 kende, Yeah, ma honestly. gimokel mondo konyi, eh? Ibedo difficult nikech ang'o? Kata wabwo neno tin to ikawo 500 ni kudhi riyo kech, the worst case scenario dong' ne uchiemo chieng'no. Koro ang'o moni duoke mondo next time iyud 1000? Yeah. Kopogore kod mano, bende yande waneno ka mana e yor chudono ne waneno ka jatend migawo mochung' ne ohelni matindo kaachiel kod riwruoge mag saga mano Wycliffe Oparanya nyaka sani koro nowacho ni bobed ka itiyo kod M-Pesa kaachiel kod kata credit ma intiere godo e simu kacha mar mondo mi oyudi mago joma osebedo ka buono duoko pesa ma kamano. Bende iparo ni mano nyalo konyo e tieko jogo ma osebedo ka kawo kata e tieko tim mar jogo mosebedo ka kawo pesa ni to koro giwacho ni aa madong pesa mane onyiswa ni wakawo to ok onego bed ni waduoko CPA. Gima adwa nyiso jothurwa en niya, kama inyalo ringi dhiye to onge. Ok yot mondo iringi. Nitiere yore mang'eny ma inyalo yudigo. Yo, bende nitiere yo mang'eny minyalo ng'ego ni ng'ani nigi pesa kata onge go. Gik ma mane jatend migawo temo wacho machalo kaka pesa minyalo bedo go e M-Pesa, machalo kaka credit minyalo bedo go, ma, inyalo tim ni gimiluongo ni lifestyle audit to ng'e ni to what is your level of income, what is your standard of living, okay, nyithindo adi ma in go kata mipuonjo kata kama idake chal nade, mondo ong'e ni to be en adieri ni gini otami chulo koso in mana ng'ama wiye tek. Nikech ka in ng'ama wiye tek, then it becomes a criminal case. Mano koro chalo ng'ama okwelo ikawo, then now you have defaulted the conditions mag loan, ma mano koro nitiere hatua minyalo kawni. To emno wawacho ni ka in genuine ni ikawo to otami chulo for whatever reason and you are genuine about it, mano inyalo konyi. Okay, inyalo konyi, wanyalo puonji. Ka en business em nitimo ma ok ber kata ma ok tim maber, to inyalo puonji mondo ichak business machielo. Ka location mane intiere ema rach, bende inyalo manyo yo ma location ma intiere no inyalo time ohala matimo maber. Okay, ka pesa mane ikawo ema ne ikawo matin to gima ni idwaro ne duong', inyalo manyni yo minyalo top up go mondo mi iyud pesa midwaro mondo itim. The whole idea here is to give you an incentive mondo mi ikonyri i move from position mar onge gimitimo completely mondo ichak timo gimoro ma generate income, ma generate economic value, ma sustain, so that we have what is called an impact, impact in your life, economic impact, and it should be sustainable. Okay, it should be sustainable. We should sustain you beyond the conditions ma intiere go. Yeah. And also Fuliza is doing it. Eh, inaingia hivi Ting'ade. Gisekawe. Eh, gitime. And also going forward with the Hustler Fund, giwacho ni they are now opening for partnership, they are now opening for mentorship, coaching. You know, those ones are personalized kind of approach, eh? Koro samoro nikawo pesa ni to biashara odhi otami, to adier kata kwang'iyo M-Pesa statements meki to waneno ka pesa makalo kama long'o o onge. Wanyalo luongi, yeah? To wanyisi ni koro are you willing mondo imerge gi these other three people who are also struggling? Any three heads are better than one. Koro maybe ka ubet ji adek gi to koro u move from personalized loan to the group loan, which has a better, what, nigi better margin than the personalized loan. Koro it is between 50 to 10 million, right? Yeah. Koro wanyalo merge un gi ideas, samoro implement idea ni ema notami utimi nade, notami. Koro Joyce, Eric, Jackie, beduru karachiel. Losuru business plan, losuru, register this business and koro bi ukauru pesa moro mabet long'e moingo mwabuono ni. Iwinjo? E koro avenues mar konyo ng'ani nitie. E ng'ani obed mana gi willingness mondo okonye. Ng'eno ok inyal konya kadagi. Inya miya 1000 tachamo, kata imiya 10 pod achamo, kata imiya 50. Koro nyaka bed gi willingness kwanza ni gini konya. To koro itemo kar minyalo mondo mi komigo to gini otimre. Yeah. Adwa ni wakaw yueyo mar ariyo e twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Ote thoth, ote ma kamago nyaka Ramogi Ajwang', adwa temo somogi bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Malaysia Truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from 1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. En gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Thiri, iwacho kae ni Thiring'ing'i teacher on duty. Ay, nyinge moko tek yawa. Aluwo twak malich kawuok thim lich ohinga, Migori County. Ayawa pes Hustler Fund ok kony jo Kenya. Awinjo ka japuonj siro wach Hustler Fund ni sana. Nyise ni samoro en onyalo yudo gimoro end month. Ne joma ok expect gimoro, wacho ni 447 ok nyal konyo. Oh, odhi kowacho ni awinjo ka Ruto wacho ni loan Hustler dhi triple. 600 tripled en 1800 ok nyal konyo. Still, ok nyal konyo still. Hustler Fund ni, Hustler Fund gin mana adani. Mano paro mare. Christine bende wacho ni an gi penjo ariyo. Mokwongo, pes Hustler no sani ichule nade? Asetemo diyo star 254 hash to ok dhi. Aya, wabobedo ka waduoko. Penjo mar ariyo en ni ka namba mane hologo pesa olal to itimo nang'o? Penjo maliw ahinya. Dave bende wacho ni an apenjo ni kadachul hola mar Hustler to bende gimeda limit to koso chule itero ji e CRB koso aya koso chule koso chule itero ji e CRB koso ma Dave ogol ka entiere Kisumu. Erokamano ahinya Dave. Irene Ouma wacho ni Hustler Fund ber kaka an osekonya kata otin kamano. Kasto magi ng'ado cha be dhi e keno mari kendo long short term oyieni golo en mari. An asegolo 500 magisebedoga ka ging'ado to odhi mbele gi save na e short term gi long term. Long term sani an gi 900. En ema ok ang'eyo ni en to inyalo gole karang'o. Koro jolony oduokane ni long term saving ni en to okonyowa gi e yo mane. Pamela Omolo bende wacho ni oyawre Joyce, joma ne oholo higni 2 chien 500 onego gichul pesa di sani. An Pamela Omolo ka an Koromba Seme. Nicholas bende wacho ni dawach ni loan mar Hustler Fund ber though gichiwe matin. Then the bad part of it ni long term savings we can't access and it's 2 years now. Is there hidden agenda in it yawa? Mano Nicholas kawuok ayweyo. Janeno moro wacho ni siku ya kurudisha iwe mwezi moja. Siku 18 ni ndogo kwa biashara na mwanachama kutoka Ayani Masai. Ya pili, limiti yake inapanda kwa muda gani? Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Achak kodi Jackie, winjo moko kuom penjo kaachiel kod ote ma joneno magwa oro. Kata obedo ni joneno moko wacho ni pesa ma kamano osekonyogi, ji podi nitiere kod to kod long term saving ma Irene owacho kanyo ni yes, nitiere mano mosebedo kokano to golo, kata kamano en gi 900 e long term saving. En to koro kia ni obobedo koyudogi kanye. Inyalo mana medo miyo ji geno kotudore kod Kenya National Entrepreneur Savings Trust ma koro niwacho ni agulu ma koro otegno ma jopiny nyalo dhi kacha to koro chomo sirikal tin ni an asebedo kakawo Hustler Fund 5% na ni kacha koro miyauru pesa. Ng'ato wacho ni japuonj, ero kamano kuom penjo go te. Ng'ato wacho ni japuonj siro gini. Gini nyaka sir. Gini nyaka sir nikech mokwongo ka go kok e klas kacha, tanyiso jogo ni owada, ok oketo tich to inyalo yudo inyalo koso. Lakini kikose, nitie pesa moro ma sirikal chiwo kama inyalo chako godo ohandi moro matimre nade? Matin. Apuonjo e university ma wa push for entrepreneurship. Koro kiwuok kacha to you are entrepreneurial oriented, yani wiyi oting'o biashara. Kata kidhi oko kapod imanyo tich, itamak matin matin, to nitie gimoro minyalo timo. Aduogo e wach savings. Wiya no wil ok na mention ni 5% ni. Kendo chako be nitie kaka ichako igawe into long term and short term saving. 70% dhi e long term. Long term. 30% dhi e short term. Koro short term ni en ema inyalo ga kawe. Ok wabi yie ni mondo i access both the short term and the long term. Kara mbele tidhi konyri nang'o? Ka gigi koro wadwa withdraw turuobe ruobe ma kawuono akawe e short term, kesho kiny akawe e long term, to kara mbele to nikech ne wawacho ni saving ni en odhi konyi ka koro we are in tough economic times. Tougher moingo kaka wantie sani. Koro mano emomiyo nyamera 30 ni to yieni kawe. Apa ni kawe after 3 or 6 months, eh? To oyieni koro inyalo chako Mano kisebedo withdraw gi e. record maber mar Yes, ka hola mar tiduoko e yo tiduoko. makare. Yes. Koro inyalo withdraw from the short term, eh? The long term we warit gi miwa yo. To mano emomiyo koro wakelo ang'owa? Wakelo agulu ni miluongo ni Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. Koro gini kosebedo established monyiswa ni magi e contacts to koro igocha gocha kacha. Ipenjo jogi ni to kara long term nacha to wacho ni duration en marom nadi mondo mi achak timo nadi? Achak kawe. Yeah. To bende ng'ato openjo kanyo ni mano yo mar chule, mano mar star 254 hash sani ok ti, to be ka debed ni line mari mane kawe godo lal, itimo nang'o kapok adhi ir CPA Jackie? Wachak gi line. Line kolal en kaka wawito ga lines kata mana on normal days, eh? To ko ka kiwite ne en gi M-Pesa iye donge? Ki renew line donge M-Pesa cha pod nitie atiya. It is the same with the Hustler Fund. Yeah? Onge kumodhiye. Ok onego bed ni ichako itimo process cha kendo. Gicha ni aniya kacha. Ki renew line to duoga duoga. Account no ni aniya tie. Then nitie penjo moro kendo michako ipenjo. Star 254. Star 254 ma ng'ato sani lieko ni ok oti to otemo mar mondo mi oduok holano. Dibed ni nyamera ni onge credit nikech onego bed ni otiyo. Mano e option manitie for now. That is the option, but nitie tie seche moko mantie technical hitches, eh? Koro temo meda meda temo, but that is mano we e yo monego bed ni ichule godo. Yes. Nitiere moko kuom ote ma in bende diher mar mondo mi igol e pach CPA Eric Ode? Yeah, penjo pod en mana ni ji mang'eny pod nigi to e weche mag securities mag pesa ni. Gima atemo wacho ni this a fund. Fund ni is anchored in law. It is guaranteed by the government. Gima pesa ni kaka dang' ibed gi savings e treasury, kaka dang' ibed ni in gi bills kata bonds e treasury, e kaka dang' ibed gi Hustler Fund. Hustler Fund is anchored in law. Hustler Fund en gima ni, oler maler kendo chikne nitiere marite ma kama pesa ni bro lale onge. Atemo yie gi ji ma temo wacho ni pesa no kane chake to notin. Yes, mano to adier, ne chake matin. To nyaka ne chake somewhere. Koro 500 no, kane ichake go in 2022, ka jok manochake go to nobedo disciplined enough, now have moved. Jok ma pod ywak gi moko gin jok mar defaulters. Mano kawe to tamore chuth. But kane ikawe to ichule faithfully nyaka sani, to you must have moved now. Gima kendo madwa medo en ni sama pesa ni osebedo moved kata ise grow e, it is possible ni kata koro nweng'oni kata kenoni bende osemedore. Omiyo jowa owe luor, jowa owe luor ni pesa ni tin. Nitiere ohala mang'eny ma ji nyalo timo kaka asechiwo examples mag ohala ma ng'ato nyalo chako gi 500. To kopo ni di move from chako kane ichako kawo 500 to say loan ni ose grow nyaka sani, koro inyalo improve. Kane ichako go ohala matin mane 500, inyalo improve, inyalo dhi e ohala mang'eny madongo dongo midwaro go. Bende adwaro ni jowa obed gi paro moyawore kabisa. Sani nitiere opportunities mang'eny ma dhano nyalo timo kopogore gi uso ausa goods minyalo dhi ikwany mag pesa matin go. Bende nitiere opportunities mang'eny minyalo timo, minyalo access online ma bende Hustler Fund ni nyalo konyi mondo mi iyud those opportunities. Omiyo the long and short of it en ni Hustler Fund is good. O intend to give credit to jok mane onge yo moro amora mane ginyalo yudo go credit. Kawe to ti kode maber. To first, kapok ikawe, bede gi business idea, bede gi business plan ma is tried and tested. Ma sama ikawe kata kama idwa time no, in sure. Okay? In sure, mok ni in, itimo bahati nasibu. Yeah, in very sure and ma sama koro isekawe no, titere gima dhi lokore, gima ohala malokore. Ok obed a dead fund. Ok obed gimoro ma ikawo to obedo, kasto ing'eyo ni pesa ok kanre. Ka especially ka pesa mane lwedo. Ikawe to gimidwa timo go onge. Mane ma ichope kama ichame cha. Mane machopo kama koro iyudo ka idhi e chiro tiyudo iyudo mana mbuta maleny. Ming'iewo. Yeah. So don't to avoid all these temptations, mondo first of all draw a plan maber kabisa, kaeto dhi ikaw Hustler Fund ni, then kete plan ni. Then aparo ni kitiyo matek tibro yudo ibro yudo ka rating ni increase kaka imedo chule, kaka imedo move from the lower class to a upper class, kendo imedo save mang'eny, kendo imedo grow. Mano is the intention mar Hustler Fund. Hustler Fund ok en pesa mar siasa mikawo ni gonywa, nikawo ni koro mano mara mar siasa. No. Hustler Fund en pesa mar ohala. En pesa mikawo mondo itim go ohala mamedo miyi ohala, mamedo miyi dongruok, mamiyo itimo go gimoro makonyi, maloko ngimani. Mano e paro ma jowa owinjo bedgo. Kopo ni pok ng'ato openjo ni kapok nachule, to bende ka nitiere gima inyalo tim, nawacho ni kopo ni pok nichule nikech ni donjo ohala ma ok ber, kata gimoro amora notimore ni ma notami chule, ok olal te, gik moko ok olal. The idea en ni inyalo kawo a top up mondo mi ichak initiate go a different idea mondo mi okonyi, mondo mi ichak chulo from the loan mane ichako go cha, iriw gi masani ni mondo imed dhi mbele. Nikech gimomiyo gini ochaki en ni mondo okonyi i move, ikonyi i move, ok i stagnate in one point. Nikech stagnation kelo gik moko maricho richo mane wakwadwa ka. Koro wadwaro ni mondo ji okaw bed gi paro maber mokwongo, malew kabisa, kaw pesa ni, tigo maber, kaeto idongri. Yeah. To bende nitiere wach mano olose kanye mano motudore koda bridging loan. Dago mar mondo mi iler ane mano matut kotudore koda bridging loan no. Jack, yani nikech inyisa ni wadong' gi dakika 8 kende to watieko twak marwa. Koro bridging loan, akia nang' nakete kete gi dhok mane. Bridging loan en ni nitie jok moko ma koro osebedo gi good Good rating. Good credit, rating. Credit rating. Koro ng'ama osebedo gi good rating ni, wanyalo yiene odabo, wanyalo yiene mondo triple what? O triple the triple loan. their loan. Koro kane yudo 50,000 inyalo yudo 150,000. Kane yudo 5,000 inyalo yudo 15,000. Koro gimomiyo wakelo ma en ni mokwongo wadwa ni mondo ibedie gi behavior maber ahinya seche mitiyo gi pesani. Ibede gi behavior ni gini akawo to gini onego bed naduoko nikech gini nokonya. Then wadwa ni mondo kata savings ni cha e bende mondo timre nade, mondo omedre. To koro seche mwamiyi good rating as Hustler Fund, then wamiyi opportunity mondo mi explore a loan. You get loan from other commercial financial institutions. Yeah. Now, nitiere gima adwa medo. Jowa temo paro, keto paro moro niya, ni Hustler Fund en mana siling 500, en mana siling 600. That is not true. To wang'e ni joma wacho kamago seche moko gin joma nokawo to pok oduoko. Mago jok nochako. Sani e jok mosekawo loan ni, nitie jok mosekawo mohingo siling 100,000. Okay? Gikawe to giduoke, gikawe to giduoke. Koro en mana tichni matek. Okay? Tichni matek ema biro goli oko. To kibido gi paro mar ni, ni mar, ma, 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 mar dok chien, to ok ibi dhi mbele. Lok pachi, kaw loan ni, ti matek, ibiro dongori maber kabisa. Hustler Fund ok en 500. En pesa mang'eny, tichni matek ema biro miyo iyud maduong'. Yeah. Aneno ka Christine apenja kae wacho ni an Christine, line mana tiyogo nolal ma osebudho. Jo Safaricom nochiwo namba no ne ng'at machielo. Atim nang'o mondo achudi? Mana chiedh nade ma janeno marwa nitiere godo. Mano tikonyo nang'o? Aparo ni mano a technical problem ma Safaricom nyalo solve. Yeah, nikech sama line no nomiye ng'ato, nobedo registered anew. To pesa cha to ok bed transferred. Matiende ni pesa pod nitiere Pesa no nyinge. pod nitiere e nyinge. Koro en mana changing those details mondo oduog e line masani mondo mi oyud yo monyalo duokego. Exactly. Yeah, mano gima nyalo konyego. Achak kodi Jacqueline Omolo, Yes. japuonj ma JKUAT. Wachni mogik kotudore kod hola mano mar Hustler Fund. Ka wadhi ka watieko twak marwa kata ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, gi jip minyalo jiwo godo ji. Mana kwasewacho ni joluo nyalo bedo ni oluoro kawo hola, moko bende wacho ni kwakawo to nonyiswa ni kik waduoki. Ok gisebedo ka giduoko. Mar mondo mi pesa ni adier adiera to osekonyo ji. Nitiere jomoko ma kata kidhi kumoro to nyalo golo neno ni an kokalo e pesa ni ema asetimo achiel ariyo adek ober to jomoko to ok ne. Inyalo jiwo gi e yo machalo nade? Ero uru kamano. Awacho niya, pesa ni ber. Wakawuru pesa ni. Pesa matin onge, pesa maduong' onge. Wakaw pesa ni to wakaw pesa ni ka wan gi idea gima wadwa timo gi pesa ni. Atieko kawacho niya, jotendwa seche mwadhi e gwenge piny kocha, onego bed ni wanyiso jogi ni pesa ni en pesa u mane ugolo through taxes to pesa ni koro duogonu mondo otim ang'owa mondo okonyu from the bottom of the pyramid. That is what CPA said. Kochakre gi piny kocha, jotendwa owe miyo ji rech, gipuonj ji kaka ji nyalo timo ang'owa, Nyalo lupo. Kaka nyalo lupo. Kamano. Nikech imiya rech kawuono to kiny ionge, koro ok abi chamo rech nyaka chieng' iduogi. Koro wawacho niya, wawe miyo jowa rech, wapuonj jowa kaka timo ang'owa, kaka lupo. Don't give them fish, train them on how to fish. Then they'll be able to sustain themselves when you are not there. Erokamano ahinya, Jacqueline. CPA Eric Odera, wachni mogik watieko. Gima adwa temo nyiso jowa en ni the economic outlook mar Kenya group the youth as the most vulnerable. Among the youth nitiere jok ma are disabled, nitiere mine, nitiere bende yawa ma ok nyal, maonge nyalo manyalo konyorego mondo gidhi mbele. Hustler Fund is an initiative machiwo gimiluongo ni capital. Capital is the startup mar business ma ng'ato nyalo timo mondo okonyrego. The initiatives mag Hustler Fund are seeable on the ground. Gisebed through it, ji ose increase their levels of income, living standards mag ji ose change, people have been able to increase their demand potential, and therefore the life generally is changing. Gima the only problems mantiere gin social perceptions mar negative in nature ma temo limit jowa, temo nego chunygi mondo mi kik gikaw gini. Kaka ng'ato nyalo dhi e bank kata e sacco mondo okaw loan mondo otim go gimoro, to loan to bank penje to sacco penje ni to gini dhi timo nade, ma obed evaluated ma then ochopo kama owinjo obed ni miye cha e kaka en bende owinjo evaluate himself kapok okawo Hustler Fund. With good ideas to gi good plan, inyalo kawo Hustler Fund and I can assure you ni you can change yourself. To jothurwa owe luoro loan. Wakawuru loan to wakawe ka wasebedo gi plan motegno mojing, then wati kode e yo malong'o, wabiro change the people mar mostly are vulnerable, which are the 60% mar currently enjoying it. Wa join jogo mondo mi wa improve our economy. Yeah. Haya, erokamano ahinya. Adwa nasomo ote moro mogik kae mar Engineer Lazaro Kanyambuok. Wacho ni Hustler Fund ne ok en idea motegno. Sama jopiny medo dhier zaidi, kaeto ibukri ni ihologi small amounts kaka 500 kata 1000. Mano chalo ng'ama miyogi handouts. Koro ka iholo miyo madhi nindo kech kod nyithinde 500, surely ni kato i expect nochak go business. Gino nyocha yudhe kawo to bet go. Then lal nono ka betting. Kaeto okeyo line no pending nyaka chieng'. Kapo ni gidwa ni gino olok ngima to giket well structured procedures bang' bedo piny kod experts. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Mago moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalonwa odiochieng' kata okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya CPA Eric Odera kaachiel kod in Jacqueline Omolo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono bi watwagi kotudore kod Hustler Fund. Nyakwara Muge Jwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi aneno atemo somo kar romre margi to mak mana ni mana kaka iwinjo jip ma bende ojiwi godo kae kik ibed kod luoro mano mar kawo hola. mar Hustler Fund. Hola ma kamano kata tin nade, inyalo kawe tineno kaka inyalo tiyo godo mar mondo mi okonyi e yore mopogore opogore. To ikawo mana hola ma kamano kiseketo piny gino midwa timo godo, kik ikawe ni idwa chame. Kichame to obro lal to onge kaka ibro chule. To kikawe bichule eka limit mari medo dongore kendo ibro bed ka imiyi omenda mathoth manyalo konyi e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang', ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.